mbui mara mar X ibiro yuda @joyceoduor_machiegni. Midhiero koro mako ji mathoth e boma ma Nairobi kaluwore kod koth ma podi medo chwe. Moheo familia 300 mane oyudo achiedh nade mikelo gi oula mapek e kar dak ma Kiamaiko, bore Nairobi, gisani odak e skunde mag primary mantiere machiegni kodgi. Kamenyo podi timore ne ringre mamoko mapok oyudi e kuonde dak ma opogore. Sharon Ongao gi ler mathoth. E odiechienge mar adek bang' koth mapek mane ochwe e kaunti ma Nairobi chieng' tich ariyo gotieno, oganda mathoth pod nitiere gi achiedh nade. Oula mapek mane okelo muomruok mar aora Nairobi oweyo oganda mathoth gi chandruok. Kanyaka sani familia moheo 300 mawuok e kar dak ma Kiamaiko mojote skunde koro kwayo kony. Wanaona kama kora rito ma misaada ma sirikal kuyie ni nyalo konyowa kaka wachako dak. To gine gima ginyalo timo kata nuange gimoro amanyo ot moro kamoro. Tunaomba usaidizi, sio kwamba ati tunaishi kwa mtu ama nini. Hii mvua ilikuwa ni mvua ya maajabu, imebeba kila kitu, imebeba magari. Sasa si kwamba ati watu wana vichwa ngumu wanaishi kwa mtu, hapana. Kuko na watoto wadogo na wazee, wengine ni wagonjwa, hawana kitu ya kukula. Tungeomba tu kama kuna mtu ambaye anatusikia hapa akuje hapa Kiamaiko asaidiane na wananchi. Familia mamoko manawede giolal kaluwore gi oula mapek podi fwaro ndachgi kageno mar yudo ringre magi e masani gidongodo. Nyithinda ne an gi nyithinda 4 to nyithinda 2 gito kata kuma ne giringo gidhi yakia pura manyo gi nyaka sani. Kwa hao watoto 4 wale watoto nimepata mtoto mmoja na kijana mmoja, wasichana 3 wametoroka. Sijui mahali wako mpaka leo sahi hapa mahali niko sahi sijui watoto wangu wako wapi. Riwruok mar Kenya Red Cross kaachiel kod Josamaria Mang'wona bende koro wuok oko mar konyo familia gi e yor yudo chiemo kaachiel gi gige nindo. Kama kuna msaada yoyote itatumwa na serikali, kila mtu asimame kwa mlango yake door to door. Juu kuna watu wakukuje wananyanyasa watu. Wakisimama door to door hapo wako sawa, watapia kila mtu. Kuna watu hapa hawana hata kitu. E kinde manonro mar ndach jogo molal podi luwo e odiechieng' mar adek. Odiechieng' manyoro ringre mamoko 4 noyudi. Makoro kelo kwane duto mag ringre moseyudi bure Nairobi nyaka 14. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motudore kod midhiero mar oula en ni ji 5 owito ngima